Kambi maloso kuong mar Keroche Brewery sigeno mar doketi chakre wuok tich juma manyien tok ywaruok mar dweche adek gi duol masolo sure pacho kae mano mar KRA. KRA gikone to ogolo tese mag kambino mamiyo gi thuolo dhi nyime gi uso gi kaka do mamalo nong'ado jumbe 2 mokalo. Okang' ma kamae koro miyo gi thuolo mar duogo e tich maloyo jotije 400 mane olor pacho maonge chudo. Dwe mokalo KRA noloro kambino mayudore e boma ma Naivasha tok ka giketo winjruok mar chulo osuru maromo siling milion 300. We are complying with the order issued by Justice Mabea on 14 July 2022 and also directions which were issued on 28 July by Justice Mushila. Directions which required KRA to reopen the factory before the hearing of this matter, which is supposed to take place on 2nd of August. The opening is for us to comply with the court orders issued by the court on 14 July 2022. We are given without disruption. We hope it will take a bit of time because I know the market is, we have competition and our consumers, those who consume our products, some might have moved to other products and we'll have the work of convincing them to get back to their favorite brands.